Ya kora mga jwangero kamano kuom kete Ramogi TV en sadek marotino chenro en mar Oimore wantire kod mathoth mawaikoni mago matimre kor gwenge to kode pacho kaindi nengo mar modhi metiyo gode pacho ka gin mago migeno ni ibro idho odiochieng' makiny kibro land nengo manyien kod duol mochung' ne weche mag modhi kod teko EPRA kabende Uganda luo ikore ne yiero mar ker. Yakora Ramogi gikone to koro yudo ringre mar Osinde mabende en achiel kuom apisas manitie migawo mar omenda osebed ka iluwo ndache kabende koro dhiambo manyoro nyoyud ringre poko yangi ni to ang'o nyalo bedo ni ne okelo tho mare. Yakora Ramogi waiko weche mathoth kamagi emoko weche maomiyo pek. Ila koro jiwo nonro ka ringre jatich machon mar migawo mar omenda Tom Osinde okwanye aora kuja e kaunti ma Migori bang' lal mare. Oganda jo Kenya rito gi achiedh nade nengo manyien mar mauta makiny nolandi gi duol mar EPRA. Ker biro jadoho, ker ko ibeja daga achiedh, yani ker biro ng'ama nigi chiemo, ker ko keti ng'ama onge chiemo. Dwaro ng'at ma jaduong' manigi mbi, kendo dwaro jaduong' ma jugi mar piny osemako. Wach manyo ker manyien mar jodong luo pod medo mako mach, to oganda luo dwaro ker machal nade. Ya kora Ramogi kaka pile tudri kod wari adek auchiel nono achiel kachiel e Facebook page Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube Ramogi TV bedo kodwe chakruok nyaka giko nyinga Ochieng' Emmanuel. Machiegni kendo Yakora Ramogi nyinga Simfros Okinda jaloko mar Belinda Adhiambo. Kawachako ni duol mochung' ne tayo nengo modhi mag nyamburko kod teko sitima e pacho ka EPRA olanore gi dhilando nengo manyien mar modhi e pacho ka chakre kiny tich abich. Ma biro ndalo machuok bang' jatend piny Kenya William Ruto podho chik manyien mar omenda makoro medo osuru ma ijuogo e nengo ma uta. Jafwambo marwa Lydia Okeyo miyowa ler mar wach. En lendo magigol gi duol mochung' ne tayo modhi mag nyamburko kod teko sitima e pacho ka EPRA. Lendo makoro dhi tero nengo mauta malo. Kaluwore gi chik manyien mar omenda mane okete kogno gi jatend piny Kenya William Ruto, osuru michulo wi mauta ibiro chul nyadiriyo. E kinde ni oganda jo Kenya chulo osuru motesi ni VAT maromo Sh13.4 ewi lita ka lita ma petrol, Sh12.3 ewi lita ka lita ma diesel kod Sh11.9 ewi lita ka lita mar mauta mar taya. Lendo migeno tim tich abich gi duol mar EPRA no koro ulo ni oganda jo Kenya biro chulo omenda maromo Sh26 kaka VAT ewi nengo ma petrol e lita ka lita, Sh25 e lita ka lita ma diesel kod Sh24 ewi lita ka lita mar mauta mataya. Medruok mar atamalo 16 mar osuru no nyiso ni lita ma petrol biro idho nyaka Sh195 gi otongla 5, ka diesel dhi idho nyaka Sh180 to mauta mataya dhi bedo Sh174 e boma ma Nairobi. E kaunti ma Kisumu, petrol biro idho kowuok ka Sh181 gotongla 8 nyaka Sh194 gotonglo 8. Diesel dhi wuok Sh167 gotongla 4 nyaka 180 gotongla 4. Kama mauta mataya dhi wuok Sh161 gotongla 7 nyaka Sh173 gotonglo 7. E kaunti ma Siaya, petrol dhi wuok Sh182 nyaka Sh195, diesel dhi wuok Sh167 gotongla 6 nyaka Sh180 gotongla 6. Kama mauta mataya dhi wuok Sh162 nyaka Sh174. E kaunti ma Homa Bay, nengo petrol dhi wuok Sh182 gotongla 6 nyaka Sh195 gotongla 6, diesel Sh168 gotongla 3 nyaka Sh181 gotongla 3. Kama mauta mataya dhi wuok Sh162 gotongla 5 nyaka Sh174 gotongla 5. Ka Migori, petrol dhi wuok Sh183 gotongla 5 nyaka Sh100 prochiko koda 6 gotongla 5. Diesel bro wuok Sh169 gotongla 1 nyaka Sh182 gotongla 1. Kama mauta mataya biro wuok Sh163 gotongla 3 nyaka Sh175 gotongla 3.
Medruok e nengo mauta nenore ka gima dhi medo nengo mwandu e pacho ka nengo mag wuoth bende nitie luoro ni kidek medore. Jopiny pod medo golo pachgi ka girito lendo makamano. Upande wetu wa biashara tunaona kwamba biashara yetu imeathirika kwa sababu wale wateja ambao tulikuwa tunapanda unapata kwamba wanaenda kwa kazi zao kwa miguu kwa sababu gharama ya maisha imesonga. Kitu tu tunaomba kwamba sisi wa Kenya wacha tuvumilia, kama serikali iko na mwelekeo mzuri tuvumilie kwa muda fulani, tuona kama hiyo gharama ya kuongeza kwa bei ya mafuta itazaa matunda ama hapana. Hii kazi yetu itakaa ngumu sana. Chuma customer waongezi pesa, hii kazi yetu sasa tunaona ni kama tutapaki hizi mapigipigi. Sasa hata maroni ikuje uchukue juu sasa hatutaweza kufuel mafuta na tulibe maloni. Juu sasa unapata unafanyia unaweka mafuta 200 na unaunda 200 tu. Na uko na familia, watoto wanahitaji chakula nyumbani. Lazima sasa tuongeze ile bei ya usafiri kutoka sehemu moja kufika sehemu nyingine. So lakini pia inakuwa challenge kwa sababu si rahisi, unajua watu pia kuongeza pesa. Mtu anaweza amua atembee. Obviously when inflation is getting high, it means you are buying lesser goods and time the prices go up. So pocket wise it's going to invade our pocket. Bang lendo maticha beach, ipra biro lando nengo manyien kendo tarika 14 dwe mar 7. Lokruok mibiro time kin thuolo matin e dwe achiel kapile to ithoro chiw lendo no mag modhigo bang dwe achiel. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ringre apisa machone bad migawo mar omenda Tom Osinde ogole kar kano ringre ma Migori kendo tere kar kano ringre ma osuptal maduong' ma Kisii e sub county ma Kisii e seche ma apisa mago kwach kich dhi nyime kod timo nonro ka otenore kod tho mare. Ringre apisa machon mar migawo no ne okwany e Orakuje kaunti ma Migori ka koro chwale kaunti ma Kisii kuma itime bero kod nonro makende. Obila mago kwach kich chich ni Osinde dibed ni nyocha onegi tarik 18 mar dweni. Ang bedo kod chenro mar manyo Tom Osinde makinde mo kalo netie bad migawo mar omenda ka ochak tarik 18 mar dweni mane olal ringre apisa ni gikone to ne oyudi e kar kano ringre mar osiptal maduong' ma Migori. Lipot mawuok obila yango no ringre Osinde mane okwany e aora mar Kuja e sab-kaunti mar Rongo tarik 22 mar dweni kaka ringre mane okoyangi osebede kar kano ringre mar Migori ka bende kane chopo chieng' manyoro ema familia mare ka otende kod obila mar okwach kich ne oyange. Maling'ling' yango ni Osinde ne onegi tarik 18 mar dweni ka bende ne ochwoye kod pala ka bende wiye ne ogo kod gima obindi. Obila bende dhi nyime kod timo nonro kalwe kod maling'ling' nende nitiere jomoko e dalane e odiechieng'no ma ichich ne onegi. Apisas mag okwach kich bende dhi nyime kod timo nonro ka otende kod kethruok mag weche mag stima e dalane. Okay, I've seen about two switches are interfered with upstairs, but we are still investigating. So I cannot tell whether it was before or during the period, because the family members, close family members, were not around during the period and have not discussed with them about the same. Esech mabende koro chenro mag tim nonro ka otende kod tho mare familia mar Osinde ka otende kod apisas go mag okwach kich ne ogolo ringre apisane e kar kano ringre no ma osiptal maduong' ma Migori kendo ne otere e kar kano ringre ma osiptal maduong' ma Kisii. Nyaka sani obila pok oyango gima ne nyalo kelo nek mar apisane ka ji 2 osemaki ka iteno kod nek mare. Achi ji 2 gi pok ondiko dhoggi ka otende kod nekni bang' doho mamolo chiwo chik mondo kod achijegi odinegi kuom ndalo 21 kaka ne okwa kod obila. Ma otelo ne yudo ringre mare tarik 22 mar dweni ngeso ma juma mokalo nyamburko mar Osinde ne oyudi ka obolo gwego mag Transmara e kaunti ma Narok. Odiechieng' ma kawuono apisas go mag okwach kich ne ochako limo dala Osinde e gwego mag Nakuru mar dhi nyime kod tim nonro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jod bura ogolo paro wi paro mar chik mageto redo chike matayo ng'anye pacho kam. Paro ma ichwalo gi jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Rukus. Jod bura mag Azimio oseo jowetegi mag Kenya Kwanza kuom temo duoko chien okenge ma piny Kenya osegoyo e weche mag demokrasia.
Jood bura mar Kenya Kwanza kata kamano neno paro mar chikno kaka yo makende mar kedo gi kethruok mar mwandu kod tulo e kinde ng'anyo. Chris Owino nigi ler. Paro mar timo lokruok ne pen chik matayo kaka onego bag ng'anyo e pacho kae medo nyuolo paro mathoth. Jood bura mag Azimio kwedo paro makamano ma ichwalo kod jood bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku kendo pime kod okang' ma duoko chien okenge ma piny Kenya osegoyo e tego thuolo mar demokrasia. Mago gik manotem diere mane Moi president notimgi ok kawuone ka gichakore and gimotemo timono en nodwa ni mondo jo Kenya kamoro ng'eye but onge kuma gino dhiye. Ok inyal chiko weche mag maandamano. Weche mag maandamano gin gik moko ma nie katiba. Katiba lero maber kako onego tim gik monego rights monego enjoy. Koro miyo jaod burano okia gimo nonego kele bunge. I think the government has been trying to claw back a lot of rights, even so the other day trying to make the commission, the police commission, irrelevant by the Inspector General trying to promote officers. I had to step forward and quash that. So I think we have to be vigilant and to ensure that the Constitution is implemented the way it is. If we don't like it, then let us amend it. But for as long as you have not amended it, I think we have an obligation to implement the Constitution the way it is. Senator Mabusia Okia Omtata onyiero paro mar chik makamano ka olero ni odhirocho fundni mag katiba e wi ratiro mag oganda. I think the Constitution is clear, and I don't think that bill that is have looked at it, that bill cannot meet the threshold in Article 24 for limiting rights. It cannot. Also, our brother needs to know that rights outside the bill, any provisions outside the Bill of Rights cannot be limited. So I don't know how you'll be going about limiting these rights, which cannot be limited because they are outside the Bill of Rights. Senator Manandi Samson Cherargei kata kamano orwako paro mar chik makamano ka owacho ni mano e yo kende mar neno ni piny Kenya obedo kod ng'anyo mamuol kaachiel kod geng'o kethruok mar mwandu mag jopiny e kinde ng'anyo. So I think this amendment is timely and we shall give the necessary support. Let us have order. You cannot just demonstrate for the sake of demonstrating it. Your right ends where my right begins. If I'm going to work and you are demonstrating, I should be able to access my place of work. You also demonstrate. But you know where we have in Kenya is hooliganism. It's no longer demonstrations. Because you have seen demonstrations in South Africa, you saw in Paris, France. Demonstrations happen and they don't interfere with the normal running of the day. Lokruok makamano bende geno keto tenge kuonde mag bago ng'anyo e bombe ma pacho kae kaka itimo e pinje ma oko. I don't, you know, Article 37, the Constitution, even the Bill of Rights says when my rights end, yours start. What we need to say that if you go to other established democracies, there is what we call picketing corner or demonstration corner. So we can allow our brothers and sisters who want to demonstrate, any Kenyan who want to demonstrate, we create a space here at the Bomas of Kenya. They can picket for there without inconveniencing others. Ponijo od buro podho chikno, obila elemo mar inspector biro bedo gi teko mar chungo ng'anyo, gino mamoko kuom jopiny wacho ni inyalo tiyogo marach e mayo jopiny ratiro mar ng'anyo. The police officers who are in the demonstrations trying to keep order, to ensure that there's public safety and there's public order, in case they assess the situation and see the situation is getting out of order, then we have to give powers to the police officer of the rank of inspector and above to determine whether that demonstration is going to continue or not. Jo od bura mag Azimio bende ogolo siem ne jowetegi mag Kenya Kwanza mondo chwal paro mag chik madhi kelo ber ne oganda jo Kenya kar biro kod chike madhi kumo kweth mobalo kod piny owacho. So today you could be in power in a house and you want to see the world through the keyhole and you think that's what there is. Tomorrow you'll be out there and you may not be able to have the same privileges. So you need a law that can protect you in your worst of times. And I just pray that all people who are drafting laws consider that what could happen to them if that law falls in wrong hands. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Doho mar weche tich kod jotich kata Labour Court oyango ni midhiero mar dhungruok mar buch osebedo hinga e chenro mag yudo ratiro.
Yangore ni kachop dwe mar adek higani, buche makwan gi romo 10,162 pod ne nie doho mapacho ka mangima e buchego, ka e buchego 785 gin manie doho mar Leba ma Nairobi. E nyasi malalruok ewi chenro mag doho mar Leba, jokanyo mag joel buche opoyo okenge ma oseketi bad migawo mar doho motelnegi Martha Koome medo kwan dogo kendo duoko chien dhungruok mag buchego. Giwacho ni kata doko ni buche yande odhungore, okenge ma oseketi osekelo kara osekonyo e ruyo buchego kendo kelo lokruok. The court has achieved a case clearance rate of 161%. A feat that underlines the ERC's active commitment to reduce the backlog of cases and deliver swift justice. It is an achievement that fills us in the judiciary with pride. But it is also a reminder and a clarion call to maintain the court's momentum, to never waver in the pursuit of efficient justice delivery. In a tireless effort to increase access to justice, we have extended the reach of the ERLC across the breadth of our great nation. Today we have 10 court stations, 3 of which are regularly served by visiting judges, and additional 11 sub-registries have been opened across the country. Ramogi wach manyo ker manyien ma jodong Luo pod medo mako mach ka jopiny yango moko kuom kido magigombo neno kuom ker mondo piny Luo obed mongirore. To oganda Luo dwaro ker machalo nade? George Batime waduoko mogol kod jopiny ewi ker magidwaro. Kakoro ikruok ne nyasi mar keto e kom ker mar piny Luo mako mach e kaunti ma Homa Bay, jodongo kod jomatindo yango kit ker magidwaro kochakore kod hike, chia mare, chike Luo kod were mar ng'ado rieko. Gilero bende ni degiher neno ker matimbene kod kite nigi ranyisi mar juok piny. Idwaro ng'at ma jaduong' manigi mbi, kendo dwaro jaduong' ma jugi mar piny osemako. Ker idwaro bed ng'ama jahigni 65 kadhi nyime. Chon nene ng'ama bedo ker Luo ne bedo jahigni 70, ng'at moseneno mang'eny, ng'at mong'eyo chike mag Luo maber, manyalo pimo kaka ne Luo ochakore, kaka ne Luo Sudan kane biro. Culture and traditions. Nyako bed ng'ama ong'eyo maka piny omoko to kodhi ire to nyalo wacho ni gima kama watimuru mondo piny oyawre. Jopiny bende wacho ni ker nyaka bed jadoho ma janyadhi mani kod chuny matut, kendo nyaka bed ng'at mani kod chiemo ma pare oriere kendo manyalo rito ganda. Ker ok nyal biro jadhako achiel, ker biro jadoho, nikech jadoho en ng'ama chunyi tut, to jadhako achiel wang' dhako chwanye nyalo kata mana dere, to jadoho to ka dhako chwanye to odhi od cha, odni koro kono nyaka chiemo dhako no makosa ne madogi to gidogi winjore. Ker biro ng'ama nigi chiemo, ker ok oketi ng'ama onge chiemo, maka ji odhi dalane tinwang'o chiemo. Kaluwore ni kom ker en nyadhi kendo mise ma oriwo oganda, jopiny koni ker mar Luo nyaka bed jaduong' ma chiko ite kendo ng'ado wach ma ok odok nyakonchiel. Ker en ng'at moketi makobet makawuoyo to wach nigi teko mar wach makowuotho gima wacho ji winjo. Okondo odog nyakonchiel, obedo e dier ji tir, koro ema ng'ado wach matim kama. Ker dwarore ng'ama neutral, en ng'ama ng'at ji te. Kaluwore kod weche mag siasa manyalo kelo gombo masani medo donjo e chuny oganda, jomatindo kod jomadongo onyiso ni geno mar piny nyalo mana chopo kare ka ker mar piny Luo obedo maonge kod chin mibadhi moro amora. Obed jalno ma gie kite, en ng'at moro ma oonge gi mibadhi kata chiel. Obed ng'ama jaratiro, kendo ok en ng'ama dhi biro ni donje kom no ni biro pogo oganda. Ng'ama dwa bedo kom mar Luo nyaka bedi ng'ama timbege beyo, ng'ama orito chike Luo, mong'e tayo jopiny, ok odonjo e weche mag siasa. Kata obedo ni weche mag siasa oseneno ewi chung' mar jodongo kod josiasa ewi kom ma en otie piath ma oganda Luo owinjo bed ni buoro e tiende,
dwaro nitie mondo ker obed jal mariwo wi oganda kendo wuoth e konde duto ma joluo dake mar riwo piny luo. Obed ng'ama nyalo keto joluo gimoro achiel ma onge kama joluo moko bam midhiye. Obed ng'ama jatelo mong'eyo ni ji ni kuonde kendo wuoth kuom joluo duto te. Teko mar oganda en achiel mar ogandano. Kata obedo ni chung' mopogore oseneno ewi kom mar ker mar luo, geno mar oganda luo en ni komno owinjo tigo kaka tado moriwo oganda manyayo kwe kendo bed mise mar luo e kind ogendini mamoko. George Bati, Ramogi TV. Kapod wantiere wechego en ni kaikruok dhi nyime ne nyasi mar piny luo machakore kiny e kaunti ma Homa Bay. Kweth jodong luo motenore korka jaduong' Nyandiko Ngadi oramo ni en e ker mar luo wuok okaw kwedo mokalo romo makamano magiwacho ni dhi medo kelo pogruok maduong' e kind oganda luo. Jodongo go oseyo josiasa mawuok e kaunti sang'wen ma Kaluo kama oting'o gavana sang'wen ma Kaluo magiwacho ni dwa medo kelo pogruok maduong' e piny luo. Kuom chano romo makamano ni mar jodongo mamoko owe oko. Jaduong' Nyandiko Ngadi kod jalupne jaduong' Thomas Achando okoni ker ma idhi yangi tarik 1 dweni en ker mar josiasa ma Kaluo nikech gin ema gin kod oboke mayango apisno. Idara mar ker piny luo ka jodong luo ok onego bed opinzani mana ni e siasa to ok owinjore nyithindwa monyocha wayiero machalo gavana ma Migori, gavana ma Siaya, gavana ma Kisumo, gavana ma Homa Bay. Jodonje dier jodongo ka giloso ne jodongo chokruok ni mondo dhi oyier ker manyien. To an bende winjane piny ka oyiero ker mar opinzani to gi ker mar luo ma en an, pogruok no biro sika. Amo mi uhera lweny sate. Weuru lweny ni jothurwa. Doguri mier. Joluo luonga tiwacho na jaduong' Nyandiko na kako wache no. Jaduong' Nyandiko awaneno ni wang kata wacho ga ni ker nyaka tho. To awaneno ni nego wayier ko ker moro ke jawinjo kidwaro nyaka degree kuro nogono ji ndike nyaka Kisungu. Luo kriti Kisungu, luo rito gi juogi mar piny. Juok Ramogi, kokinya kwa Ramogi, to katilam Ramogi ndalo 800, Ramogi kano duoki. Josiasa bed mabor gi joluo gi kom luo. Josiasa we jodongo guok kendgi. Ang'o ma idhu to un bende un gi siasa kuom mugoyo. Ung'eni gik makelo chandruok kata makelo path ne joluo ma joluo ya yudo telo. En mana wach donje siasa mar jopiny ma jodongo muti. Nyasi bochakre odiochieng' ma kiny obrumo kanyo chieng' ngeso kambolandie ker ma ibiro yier. Duol mochung'ne ng'ado rieko ne oganda jo-Islam Kemnak koro kwayo duol mar Judicial Service Commission mondo mi opedhi lela chenro magigeto mar gwelo jago mabiro kawo thuolo mar Chief Kadhi. Kane oloso e lap mar Ronald Ngala Mombasa bang' alam mar Eid ul Adha, jakom Kemnak Sheikh Juma Ngao koni nyaka ne duol mar JSC tim welo mar jogo mowinjore kod komno nonrogi poko tim nyaka sani. E nyasi no jotelo mopogore kotenle kod gavana Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir ne ojiwo oganda jo-Islam duto mondo mi obi kanyachiel mar timo kanyakla kendo chopo dwach oganda mathoth maonge kod nyalo. Moko kuom oganda jo-Islam ne obago nyasi no e odiochieng' manyoro kama moko to ne obage kawuono. Tangaze siku ya Chief Kadhi. Watu wala nafasi hii mmeshortlist watu 5. Lakini so far JSC inakataa kutuambia interview za Chief Kadhi zitafanywa lini. Tunataka tutakazotarehe. Na wale watu 5 tutakahojiwe mbele ya TV. Kila mmoja ahojiwe mbele ya kadamnasi tuone atake qualify katika 5 aweze kupewa nafasi hiyo ya Chief Kadhi. Ramogi gikanyo wadeni mondo wakaw yo mokwongo e chenro mar Oimore kata kamano kik idhi mabor pod waiko weche mathoth e chenro ni. Nyiew tokens mag stima nono maonge pesa ma ing'adi mana gi Airtel Money. Di *334# bang'e yier kama ondikni lipa na Airtel Paybill.
kasto iyier kama ondiki ni KPLC. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who's given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV jochiw thieth ma pacho ka obogo chako ng'anyo margi tarik 14 dwe manyien. Poni piny owacho koyie keto e tim winjruoge mane giyier ni piny owacho owinjo timnegi. Riwruogego bende penjo yo ma idhi ketgo e tim paro mar medo omenda ma ijuogo ne agulu mar okumba mar thieth mar NHIF. Jafwambo marwa Judith Omondi ni kod ler mathoth. Riwruoge mag jochiw thieth kama oting'o Kenya Union of Clinical Officers, nurses, nutritionists, public health kind mamoko obogo chako ng'anyo tarik 14 dwe mar 7 poni piny owacho koyie keto e tim winjruok margi mar higa 2019. The 14th day of July, there will be no nurses, no clinic officers in any of the public facilities across the country, because the Ministry of Health and the Council of Governors and the counties have refused to come to the table so that we can finish the negotiation and registration of collective bargaining agreements. Moko kuom jochiw thieth mohew 500 e kaunti ma Nakuru kata kamano ni osechako ng'anyo margi odiochieng' manyoro kaluwore kod oboke mane ogol kod tend kaunti no ni gibiro ng'ado oko rak margi kod laktechego chakre tarik 1 dwe mar 7. Ma en gima okum kod jotend riwruogegi makwayo tend kaunti no mondo duokgi e tich. Well, we don't support employment under hospital-based contracts. The county should consider absorbing all healthcare workers who now face imminent dismissal to ensure uninterrupted service delivery.
Bende gikoni kata bed ni piny owacho mar Kenya Kwanza ne ogolo singo mar ndiko lakteche 20,000 e manifesto margi, ok gin gi adieri e singo maggi, kaluwore ni kata bajet mane ochwal ne migawo mar thieth ne odok piny higani kipimo kod higa ma okalo. In the current budget, we have seen a reduction in health budget of 5.6 billion. And we are wondering, instead of increment of the budget, and especially so that we can accommodate the employment of the 20,000 healthcare workers who are promised by the current regime, we are seeing a reduction. And we are wondering, how are we then going to move from universal health coverage to universal health care? Liet bende ne owuok e wi omenda mane omed ma owinjo chwal ne okumba mar thieth mar NHIF. Riwruoge gikoni ok gine tiende medo omenda michwalo malo kapok onyiso oganda thieth ma kadino biro thiedho ma ok gichudoe. Bende gikoni mibadhi ma okwako NHIF nyaka yue kapok omedgi omenda. Many Kenyans have challenges using NHIF cards to access health services. Against the background of corruption scandals, the NHIF must explain to Kenyans how the enhancement of contribution will enable them access quality services without suffering catastrophic financial. Riwruoge gi osebedo ka yware kod piny owacho yare higa mar 2019, kata kamano ywarogni chalo ka gima pod dhi nyime kendo nyalo mana rumo ka winjruok obedi e kind piny owacho mamalo kod mag counties kaachiel kod lakteche gi. Judith Omondi, Ramogi TV. Piny owacho mabeyo ya wayanga kar thieth mar Amula e sub county mar Chunyo East kaka achiel kuom chenro mag bero sekta mar thieth kendo chwalo konyruok ne jotuo manie alworano. Kaka jafwambo maro Ali Abich lero, osuptandno ni kod kar timo bero kata thieta manyien kod kar konyruok mar mine. Kar thieth mar Amula e sub county mar Chunyo East koro yawa yanga ne jopiny alworano mondo giyude chenro mag thieth malong'o e tuoche ma osebedo ka chendo e alworano. Osiptal noting'o kar timo bero manyien kata thiata, kar nyuol mar mine kod kuonde mamoko ma jopiny nyalo yude chenro mag thieth e yo malong'o. To prioritize health in Homa Bay County, putting in place critical pillars of my Genoa health strategy, including a new board of management, new outpatient, CT scan. This facility that we are opening today will have a theater, as you have seen, and a 60-bed capacity, and it will greatly address the challenges in this constituency. Gavana Wanga koni sirikande pod biro tiyo machiegni kod migepe ma opogore e bero sekta mar thieth e kedo kod tuoche ma osebedo ka chando jopiny ka okone jochiw thieth e kaunti no mondo ne ni jotuo oyudo thieth makare osiptende ma gitiye. We are marking this health day today to cover the following key milestones in our health agenda. One is to conduct cancer screening and awareness, and the First Ladies have spoken to this, to commission this facility, the Rachonyo East Health Facility, as a level 4 facility and with a theater, to sign an MOU with the KU Teaching, Research and Referral Hospital on various elements that will be outlined. The many areas of collaboration we discussed include training, mentorship and capacity building, starting with critical care and oncology nurses training in September, oncology and cancer treatment and referral pathway, health information management system, HMIS, and attitude and behavior change with health human resources. Quality and affordable health care within this county. And this as a result of Her Excellency's leadership. That has actually been proved, and there is no doubt about it. Jakombod matayo hospital e mbalariany ma Kenyatta Gire Olive Mugenda mane ni wendo modhial e kinde nyasi no oyango ni giseketo winjruok gi sirikand county ma Homa Bay mabiro neno ni gitiyo kanyakla e kedo kod tuoche ma osebedo ka chando jopiny kama oting'o tuo mar kansa. Congratulations to the team and the governor for this very, very good work. I've seen the building is excellent, and I'm very, very proud of what you are doing. When they come for training and they finish, they come and give this facility service for maybe 2-3 years before they can think of something else. So you collaborate in training as much as possible, because our budget at the hospital
is for not only for clinical services, but also for training and research. Ka jaod bura ma Kabondo Kasipul Ivo Bara to ne okone yawo kuonde thieth e kor gwenge en gima biro miyo jopiny yudo chenro mag thieth machiegni kodgi. Jok mane kwayo ni koro ket equipment nitiere iye ka ang' nudonji ka ng'welo sedhi ubo neno ni equipment nitie gimodong. And the key word here to our people, aneno a big group of people here as the staff of the county, manitiere sub-county Marwa, Rachonyo East. The key word here is service to the people. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kuom kinde mokalo, tuo mar neno mikelo kod lwang'ni mar maugo mong'ere gi dho ngere ni sleeping sickness osebedo ka hinyo oganda kendo chuno moko mondo dar e miechgi. Bedo ni tuo nindo en achiel kuom tuoche mayangore ni ok osebed ka imiyo pek riwruok mar chenro mag thieth e piny mangima WHO kod dhi nyime kod keto kenge mag kedo kod tieko tuochego. Nyaka sani giseketo chenro mar pimo oganda e counties duto mayudore Imbo mar Kenya kotenore kod tuoni mar nindo kendo geng'o landruok mare. In significant decline in human. These foresights include tuoche miluongo ni neglected tropical diseases. Tuoche gi gin tuoche ma sirikal mamalo kod county government ok ketnigi mahino moromo kuom pesa kata kuom gik mipimo gi kodo. So right now WHO has targeted 6 neglected tropical diseases mondo bed eliminated. Mano nyiso ni ka gibed eliminated to koro gionge in the community. Koro kawuono wan Kisumu ka mondo walos oboke moro manyiso ni tuoni ok chand ji ahinya kendo wanyalo wacho ni orumi Kenya kakae. Koro nitie counties ma watime sentinel surveillance mano ket kuonde mipime jotuo mano en Narok, Bungoma, Busia, Migori kod Siaya. We have been working on neglected tropical diseases since 2006, and indeed we started with sleeping sickness as the first disease. Now they have grown to about 6 diseases. And for sleeping sickness, we started by looking for diagnostic solutions because it was probably one of the most neglected areas. Here in Kenya, the country has done a wonderful job, and the last time a case of sleeping sickness was reported was in 2009. Kawadhi nyime ni riwruok mar piny mangima marango chenro mag reso oganda International Rescue Committee ochako chenro mag kedo gi kech kod nong'no masani ogoyo kata goyo tach e kuonde dak mag ji manoringo thuchegi. Riwruogno yango ni pok mar chiemo ne kuonde jotgo sani medo kelo midhiero ne ji modak kuondego. Ranyisi gin mag Dadaab kod Kakuma. Oro manogoyo tach e thoth gwenge ma pacho ka kuom thuolo malach osebedo midhiero mar nok mar chiemo e pacho ka ne joma noringo thuchegi kod jopiny mamoko bende. Nonro mar riwruok ma ochung' ne reso oganda International Rescue Committee bende yango ni kata mana koth ma osebedo ka chwe bende nyocha biro gi tuoche kaka malaria kod mamoko. Riwruogno wacho ni nok mar chiemo osekwako kembe mag ji manoringo thuchegi kaka Dadaab kod Kakuma. Ma osemiyo kata pok mar chiemo ma icholo ne oganda e kuondego osedok chien nyaka e atamalo 80. Nong'no makech ok keth mana del kende to chocho nyaka rikni mar obwongo. Kaonge chiemo makare, nyithindo ni kama ng'awo mar gamo tuoche malandore kod tuoche mamoko makoch. Nong'no bende mono nyithindo dago ngima maber kendo mono gitiyo matek e kelo lokruok ne anyuolagi. Kalore kod Mohamed El Montasir, director mar IRC bade ma Kenya, IRC oseneno chandruok madhano kale kendo koro keto kenge mag kedo gi nong'no e kambi mag Kakuma kod Dadaab. IRC wacho ni kata obedo ni nitiere yath ma opuodhi ne thiedho nyithindo makech oingo ngimagi, thoth oganda pod ok nyal yude. Riwruok mar IRC koro kwayo piny owacho kod joma chunygi lendo mondo nyuak ne kedo gi nong'no masani okwako gwenge mathoth e pacho ka. En mor ne jopuonjre kaunti ma Baringo bang' jaod bura kaunti no Florence Jematia chako chenro mar keto taya e bath yore kod kuonde mag timo ohala e gwengego. Chenro no geto chiwo thuolo mar timo ohala e gwengego kuom seche malach ahinya bang' piny yuso kod neno ni arita obedo makare ne jodak makono.
Chenro mar keto taya gwenge ma Baringo manochak gi jaod bura ma kaunti ma Baringo Florence Jamatia obiro kod gweth na jodak makono. Jonyuol onyiso morgi nikech koro jopuonjre mag gwengego nitiere kod thuolo mar timo sombgi katiyo gi teynigo ma en kaluwore gi onge mar stima e miechgi. Nje ya hizo maboma tunakuta ambayo wanafunzi wanafaidika sana kufanya homework, na hata vile kama vile tunajua ya kwamba familia mingi ni wale familia ambayo wajiwezi. So hii taa kama hii ya Mama County imesaidia hata katika area za elimu kuimarisha katika area hii. So now they can assess their assignments. Kuna CBC, they can do their homeworks at home. At some point, wengine wana places za kufanyia. Jo ohala magwenge maloko mkome kaunti ma Baringo bende onyiso mor margi ka koro gin kod nyalo matimo ohala nyaka seche ma odeko ka gionge kod luoro. Venye hii taa ilikuja imekuwa msaada kwetu kwa sababu unapata masaa ya kufunga ikifika, hata boss aenda na ufungo yake, you still continue with your work. Unaendelea kama ni customer wako unamalizia. Imetusaidia kama wafanyabiashara katika hii town, kwa sababu hapo awali hatukukuwa tunakaa zaidi ya saa 3. Tunafikisha biashara yetu saa 3 hapo ama saa 2 tunaenda kwa sababu ya giza. Lakini siku hizi unakuta ambaye wale wafanyabiashara katika eneo hili wanaendeleza na biashara zao mpaka karibu saa 4, hata wengine hata saa 5. Wafanyabiashara wanaweza kufanya vizuri, wanaendeleza biashara vizuri. Jodak ma Baringo bende wacho ni nyaka ne teynigo chak liele kor gwengego weche makuo kod njore osedok piny. Tangu walikuwa kuna crimes mingi, kuna crimes mingi natendeka kwa center, but saizi light imefeza kufika. Geno margi en ni chenro ni biro dhi mbele gwenge mamoko e kaunti no mabende osebedo gi midhiero mar onge mar stima. Emesamaro wala ni cheno mar wila piko matiyo kod petrol kod mago matiyo gi teko sitima pod medo nyuolo paro e kind joriemb apiko. Mana kaka dino koth leronwa nengo mag apiko go kaachiel kod chenro mar wila piko ma joriemb apiko tiyo go sani gin moko kuom ler mapok oyudore. Joriemb apiko e boma ma Nairobi mane oyuoro e romo kod jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo ne ni kod geno ni gibiro yudo ler ewi chenro mag wila piko ma gitiyo go sani mag petrol kod mago matiyo kod sitima. Juma achiel bang' romono penjo pod thoth. Gino pod chandowa. Iyudo ni most of our people gin gi loan. Koro ng'ama nigi loan biro loko gina adiera. Aya, mar ariyo penjo ma pod apenjo, jo boxagi ama jo Honda ama jo TVS gibiro yie ni igolo engine margi to iketo nwa battery koro waringo gi ginene. Donge nitiere mpaka mag ginene mag kampuni gi kao pikipiki na gi battery nani ka miye nyawadwa ni be onyalo tiye mar nyawadwa ni, to kopo no nyalo tiyo kuo dhi bedo malo sana mar battery, nikech ng'ato bro neno ni kuliko odhi odware 80,000 konyewo go battery area time ng'ato ma nigi pikipiki mondo ogol ang'ono ogol mare cha okete mare. Moko kuom gi osetimo nonro ka penjo nengo mag apiko go e duka. Duoko ma giyudo medo gi kibaji. Nawuon nadhi apenjo kenda showroom. Ne gikona ni pikipiki no kinyiewe in cash kichulo pesa e lwedo en siling 260. Mano ko biro gi betri achiel. To betri ne kende betri yore en 140. Manyiso ni betri no en engine mar apiko no, to kata nyiewo engine manyien mar apiko matiyo gi mo. Pikipiki no dhi medo mana hinya nikech katieko chulo pikipiki no kakawe loan kakawe gi betri ne ariyo. Katieko chulo en 1,444 gi 470. Nasego kwanda kaka ng'ama dhano. Masani kidhi nyiewo pikipiki tidhi yude at a cost of 160 ama 150 cash. To macha to biro a cash of 260. Makichule loan to odhi costi like 400,000. Manyiso ni in the next 2 to 3 years pikipiki mar electronic cha odhi bedo $1 million.
Ei chenro mane olanda nyasi mar Madaraka Day maigani, jo bodaboda nonego duoka apiko magin go ne piny owacho ka imiyo gi matiyo kod teko stima magibiro chulo mosmos chakore dwe mar 9. Ok en mana nengo mag apiko go kende makelo wich bar. Nairobi ka nigi tich mar apiko sana, kech iyudo ni waringo kilomita 200, kilomita 300 kigo kwan kibedo piny mos. To mar electric ni iringo go 80 kilomita en osetho, odwaro ni dhi charge. Ero no ng'iswa ni idwa kirnwa go every stage dhi bedo gi car charging. Pod wakia method mane magidwa tiyo go mar dhi keto chargings ginene stages. Anaja Migori agolo pikipiki ka chope dier Narok, labda oko chajore maber to rumo gi e kore kanyo, to gi e kind Narok kacha en Bungu, mondo miang' iyud charging system kanyo, ama mondo mi ibed igo simo ibed rescue might cost you a lot of inyalo bedo in danger. Pikipiki mar mafuta korumo na kata sani tada dhi total Ngong Road ka adhi lengo pikipiki na dhi goye mana piny. Kase goye piny tachunge tayawo tangi takude lembo takude, kase kude to chako wuok odhi. Mar stimani en korumo kata ka betri orumo eiye tiyeni kaka nyalo time akia. Kata bed ni moko kuomgi ni kod paro kaka chenro no nyalo tiyo, joriemb apiko moko dagi maumo iye gi piny. Ninatambua ya mafuta, nikiweka mafuta nikani full tank nitaenda hadi Western. Hii ya electro itanifikisha Western. Itafika hapa ya Udhiru, Palimoru, pikipiki ishazima. Sasa mimi na prefer ya fuel. Odong' matin e dweche 2 to chenro mar chako chiwo apiko matiyo kod teko stima chakore. Kata kamano weg apiko pod wacho ni pok giyudo ler moromo ewi chenro no ma piny owacho keto chako dwe mar 9 higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. Hey! Karilinga. Kwani dong nitie boy moro e Biblos mane otiyo higni 7 mondo mimiye show. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni weche mag tuke. David Munene japur mawuok e kaunti ma Kirinyaga jaloch manyien manus milion
e tugo mashabiki kaende jackpot. David Anjaloch mar 17 chakre tugo ne chakre kao yango ni ne en gi geno mar loyo omenda ka koro biro donjo e weche kara biro donjo go e weche mag ohala kod pur. Pigiwa simu ulikuwa unafanya kazi gani na nini niendelee? Mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu za kawaida, nilikuwa nanyunyizia kahawa, nikapata message, alafu nikapigiwa simu. Nilikuwa nafikiria ni uongo, lakini nilipigiwa simu na ile namba ya 0702 163 sasa ndio nilikubali ni ya ukweli. Ningewaambia watu waendelee kushiriki kwa KJP, alafu wanatuma kwa 29063 na watakuja kufaulu. Tim matugago kumar KCBRFC timorako kagichomo wengegi tuke Magdala Sevens mibiro tugi kodirani eboma ma Kisumu. KCB mani kodo kombe mathoth tuke go biro bedo e pula chel e kind Mombasa RFC, Kenya Harlequins to kod Balariany ma Masinde Muliro. Thoth jotugi mosebedo kod hinyruok biro yudo thuolo maduogo e tim no gi kodirani e tuke mag Dala Sevens. Mark Omumasa baolo midila ma bronze tuke mag men banglo Johannes Brobla mar Afrika ma milambe tuke mag dhowedhe madhi nyime e boma ma Hamamet, Tunisia. Omasaba ne ochulo kuoro bang' kayande oloye kod Grobla piem mahiga mokalo. Masaba ne oloyo Grobla gi points 3-0 kane oloye e nus final kod Siny Sembene mano dhi nyime kendo loyo midila mar mula. Ya game ilikuwa tough. Sasa nikasema opponent alikuwa ni mtu goigoi. Yeye pia alikuwa ametrain, alikuwa anajua nini anafanya. Pia alikuwa mwaindona, alikuwa anatafuta hiyo silver, lakini sasa bahati nzuri mimi ndio nimeenda na Ramogi team maradula mar Kenya mar dhowath nigi thuolo mar loyo midile tuke mag African Beach Games bang' loyo Libya kendo logi kod Tanzania. Bang' Tanzania loyo gi abich kuom adek e tuke gi mar kare tugi mar ariyo, Kenya ne ochuno mondo loyo Libya mar dong' e tuke go madhi nyime ka giloyo Libya gonde 11 kuom 8. Nigeria. Mechi za kwanza tulikuwa tunacheza kudefend, so after kulearn kuwa tuna defend sana plus madefender wanachoka, inikaa ni ngumu sana. Sasa ikabidi tubadilishe, tucheze madefender wawili na striker wawili, so inakuwa rahisi kwetu, pia defender anakuja na pia ana cover, inakuwa rahisi. Ramogi wakwan mondo wawegi kanya somo mokom ote aria de kanile ariwod nyako yugi wan Ramogi kaka wan gi nyako yugi ka wan Nyamaroka Nyakach habari chopo Nyamaroka maler. Ramogi TV ochenge Manuel gima ker temo timo enek gi kuo mar apiko, wang'iyo gi apiko makafuelo rume to wakudho to safar endelea. Ramogi ng'ato wacho kae ni an awuok mfangano until locked gi kwaro gutu matin gi dawa adori Nyamara waero Ramogi TV ndiko na kanyo gi dongere kata kamano ni mondo alok ote machalo kamane mane lo kang'eyo kako rikono chalo nade. Anonge kod weche
mathoth nyako Ramogi mada puonjore en tugo opira e dho wath beach football gima nyaka puonjora kochakre odiochieng' ma kawuono. Kata kamano kamano kuom bedo kodwa e chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel, ubed gi otieno mokwe. Nyinga Simfros Okinda, jaloko wach marwa kindegi duto, ne en Belinda Adhiambo. Is bad breath getting in your way? Fresh Med